70. So wan kaka jonam sani wapamo kabisa kendo wamor nikech adier En manyo en dwaro konyo oganda Luo mosebedo oko mar sirikal, kose nogo siasa ma 2027 nikech ong'e ni mlima to nosedhi? Onge mlima mosedhi. Ing'eyo, ing'e ni gimoro nitie ma ji wacho ka VOJ ni ka Riggy G odhi to milima odhi. Ing'e ni Riggy G ok milima. An adana ma apenj kata mana, ing'e ni Victor, kata an owuon, kata in misebedo kilendo mang'eny kae, Riggy G nching'e mana kanyo obedo nominated kancho yiere kaka MP ma Mathira 2017, ma be samoro ni kia nikech MPs gi be ng'eny, mamoko ok wuok kata e bunge. An ng'e na Riggy G mokwongo, ang'eye mokwongo koyiere kaka jalup ker, iluongo nade, obedo nominated kaka Jalup jatend deputy- piny. Yes. So ineno ka mano emomiyo nwang'eye. Kata in, ang'e ni jomoko mang'eny, kata mana nera okewa mapande de kipenje ni to Riggy G ing'e karang'o, to ing'e ni nitie jomoko mosebedo e Mount Kenya kanyo nyaka nene. Ing'e ni go koko mang'eny ok en siasa. Kindiki en professor and king'iyo history margi gi William Samoei Ruto, eme jo Mountain oluore. Koro ji paro ni samoro ka koro jowa moko koro ni ogol Riggy G ni koro Mountain odhi. Mountain ni ok en Riggy G. And we sesa chakre wawa ji oae Christmas, ibiro ng'e ni kare Mountain pod intact kendo nitie behind William Samoei Ruto. Erokamano. Nikech jo jok mantie nitiere Mountain ka pod gintie. To kura manokel, ing'e ni nitie joka joma moko be wacho about Mountain kama ni dene William Ruto, dene Riggy G onge, dene William Samoei Ruto kobedo president. Ing'e ni William Ruto noyier, Riggy G noyier nikech William Ruto, not no nokoyier William Ruto nikech Riggy G. Nikech William Ruto nochako campaign, en gima noseng'e ni en by ka Uhuru Kenyatta dhi dala to en president. Manyiso ni nokawo kata mana Victor Juma kaka jalupne, dine obedo president. To nikech koro to kidwa ng'eyo niya ni Riggy G nokoyier I mean, Riggy G nokoyier nikech ne en powerful. Ing'e ni oganda Luo, kata ki samoro iwacho ga ni gi joma richo, to gi joma beyo kabisa. Victor, kom mar deputy president en kom maduong'. To kineno ka in iwacho ni in ok itimo makosa, tigoli agola, to kata mana nyaminu mago koko onge, kata mang'ur. Ing'e ni nitie go koko gi ng'ur. Nyaka MP moriti dalau dhi ma vote ni in onego idhi dala, nyiso ni in gi problem. Erokamano. Yes. Bede sirikal tiende nang'o, Osako gi Pande? Wachako di Osako. Ne oganda Luo mawuoyo go okinyi ma kawuono ni. Erokamano. Ing'e ni Victor, gimomiyo ji loso sirikal en ni mondo piny ogerre, kata mondo wadongre, mondo